getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. Migao mar tije onyiso jo Kenya mondo tigo bok makare e manyo tije e pinje maoko. Hii ni project ambayo inakusudia kuwawezesha vijana kuweza kujiajiri na kuweza kumudu maisha. They should open up their mind na wajue ya kwamba si lazima upate white collar job. Rowere mapacho ka ijiwo mondo ndikre e chenro mar dongruok mar Nyota. We are still in talks with SHA to see how we can have PWDs either benefiting from SHA services. Jogo manigi ng'ol mar obwongo e kaunti ma Kisumo kata cerebral palsy kwayo mondo ket thieth margi e okumba mar SHA. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Riwruok mar jogo buge chapa e pacho ka onyiso luoro margi ni ma sirikal odeko chulo gi gope madirom $1.14 gino magilero ni nyalo kelo dok chien e go chapa buge mag grade mar 10. Riwruogno ero kokalo kuom jakome Kiarie Kamau owacho ni kwan buge madwarore ne grade mar 10 e pacho ka gin $7 mabiro kawo gi ndalo 60 go chapa bang' ndalo 30 keyogi kendo e skunde. Kamau ojiwo ber mar rito saa mondo mi kalenda mar somo kik yud ng'ikruok. Bende gimedo ni gitiyo kanyakla kod migepe mopogore opogore kaka mano ma somo kod Kenya Institute of Curriculum Development. Chakre grade 1 nyaka 8 gin gi gopewa ma billion 11 billion point 1, aito grade 9 gin gi gope ma million 234. Koro kiketo gope gote serikali koro o publishers billion 11. Koro gimwa kwayo ni serikali mondo omiwa ochulwa some of these debts mondo make it easier mondo sama wadhi ka grade 10 obed easier for publishers mondo gi print buge mondo gi print, nikech ka gileo chulo pesa manodeko cha biro bet matek kwa dhi grade 10. Koro gimwa kwayo ni serikali okonywa ka pesa monego gichulwa pesa go aito gikonyo mondo grade 10 obed maber. Kendo gimanyalo to jonyuol ni buge to ntie, jopuonje bende aparo ntie, jopuonje ntie, jopuonje bende osebedo trained. Koro kika gibed go wasiwasi ni buge onge, buge te ntie. Migao maleba e pacho ka okwayo jo Kenya mondo bed katiyo gi yore mopuodhi mar sirikal e manyo tije e pinje maoko. Koloso e piny Canada kama ne ni romo mar manyo ne jo Kenya tije e pinje maoko, jagoro mongirore migao mar tije Shadrack Mwadime osiemo jo Kenya mondo thegre gi tiyo gi yor ma ok opuodhi e yudo tije e pinje maloka. Ochiwo ranyisi mar tiyo go bok mag wuoth mag jolimbe mong'ere kaka tourist visa e manyo tije loka gino ma ok ni kare. I want to give a warning to young Kenyans that getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. It's better that we create this pathway and you're able to follow it to access the job that you need to take up in these countries of destination. Jagoro mongirore migao mar rowere Fikireni Jacobs okwayo rowere mathurka to molo mago mawuok e kaunti ma Kilifi mondo wuog oko ndikre e bwo chenro mar Nyota. Kaluwore gi jagoro no, chenro mar Nyota geto konyo rowere 50,000 ma hikgi e kind 18 gi 29 yudo $50,000 moro ka moro maloko ohala mar konyogi dongore. Kanolose boma ma Kilifi, Jacobs owacho noket thenge omenda maromo bilion 20 masiro chenro ni kendo dhi konyo rowere mahewa 800,000. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro opako mokalo chenro makamano kowacho no biro konyo rowere manigi lony e tije mopogore opogore ma pod ok oyudo certificate mag tiegruok. Spika mar Senate Amazon Jeff Akingi okwayo jodak ma Busia mondo wuog oko mar romo gi chenro kata mondo mi ging'e chenro
kaka itayo chenro mag od bura ma Senate. E romo mano bagi e kaunti ma Busia kod Gavana Paul Otuoma, Kingi noseo governors moko ma ok sir lwedo senators e chenro mar kedo gi mibadhi e counties. Kingi bende nochiwo siem mager ne jogo malando weche mathuo governors kod senators, komedo ni gavana ka gavana nyaka ne ni ochung'ne omenda ma county ka county e nyim senate kod committees. President of Kajiado, you know there is a very thin line between Nairobi and Kajiado side. Otherwise, Karibu, thank you and welcome, honorable. To be my Modoniwa and my neighbor. We used to be neighbors. Wa Busia ni muhimu muje mumuone gavana wenyu na baraza lake likieneza Senate kwamba ile hela ambayo imetoka Nairobi kuja Busia imetumika vilivyo, ili mujihusishe katika matumizi ya pesa hii ambayo inakuja Busia. Maana yake pesa hii ni wana Busia. Kwa hivyo ni nafasi murwa ya kuhakikisha kwamba wakazi wa sehemu hii wametangamana na Senate na pia wamejihusisha moja kwa moja na jinsi bunge la Senate linafanya kazi. We can only feel welcomed, and we hope what they are going to pick up here is going to be used to strengthen devolution, to build institutions, to correct problems where they are, so that we are able to build a better country. Busia, as you are aware, is a border county with a little bit of unique challenges here and there. E kinde ma jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja ikore ne yiero madundo dwe manyien, Mwelaro komno koro medo mako mach kendo ywayo jochung', ka jochung' mopogore opogore medo donjo e rakruok ma kamano gi lek machope debe. Duond bura mar United Green Movement Party bende koro walo Laktar Benson Obol kaka jachung' margi e laro kom od bura ma Ugunja. Kanoloso e saj nyasi ma sidho ayanga jachung' margi, ogai ma duond burano David Maraga owacho ni gin kod yie ni jachung' mabiro fwadho bandera mar UGM ema biro yombe yiero ma Ugunja e dwe manyien, kokwayo jopiny mondo mi osire lwedo. Jatelo no bende okwayo duol matayo yiero pacho ka IEBC mondo mi ota yiero no e yor adieri kod ratiro. We are the only political party that have agreed with Dr. Obol that when he is elected as Member of Parliament for Ugunja, he will serve the people of Ugunja in a free and fair manner. Imandoro singonu eni kawadi mbele kanyo ngatangata mabrodoro chungo tiko no mar UGM 1 year wa team e county koni. Agoiro kamano ne Chief Justice Maraga mo biro kendo kod jo United Green Movement Party mo biro duto mondo okonya. Jo Ugunja sani koro mor kendo ging'eyo ni ginyalo yiero jatelo mabro konyogi ka gidhi mbele, kendo ka gikonyo nyaka jogo mabiro bang'e, nyithindo mabo biro koro nyalo mor nikech osemigi nafas kokalo kuom United Green Movement Party. We've just launched the campaign for the by-election in Ugunja. As a United Green Movement Party, we are supporting Dr. Obol, who is one of the aspirants for the position, and we came here to launch this campaign. We are happy that the people here are very, very warm and they are supportive, and we want to appeal to the voters to come out in large numbers and vote for him. Jokanyo marito nyithindo manigi tuo mar ng'ol mar obwongo kata cerebral palsy koro kwayo piny owacho mondo ketgi e bwo okumba mar SHA, ahinya to ni mondo gine ni nyithindogo nyalo yudo thieth nono. Ka giwuoyo e wi kony ma igolo ne nyithindo manigi tuo ma kamano, gikwayo jokanyo magolo chiwo ne nyithindogo mondo kel gigo makare mondo mi kik bed chandruok ne nyithindogo. Magi ne giwacho nyasi mar hingo dichieng' ng'ol mar obwongo e laro mar kar thieth ma Ojola e kaunti ma Kisumu. So taking the child to occupational therapy was expensive because I used to do it at a private hospital, and every session I was charged 1,000 shillings. So that one is 2,000 shillings in a week.
So just a normal person cannot manage to get that. So I think it should just be free. So now a policy is coming out that all these devices, as they are issued, they must be ascertained medically, and therefore every other person that will receive that assistive device must undergo medical assessment and given a device that is tailor-made for him or her alone. So we, as a council, we are still in talks with SHA to see how we can have PWDs either benefiting from SHA services. But at the moment, to be honest, it's very, very expensive, and that's why you find that many people are hiding their children. They don't want the children to be out because of the level or the condition those kids are in. Yes. So currently it's a gap, but we're talking with SHA, and very soon I think something will come out of it. Tim mar Kenya ma jotugo mopogore opogore osechako timo ikruok ne tuke ma jok man gi ng'ol mar winjo kata Deaf Olympics mochan e kind tarik 15 gi 26 dwe mar 11 higani, tuke mibiro bagi e piny Japan. Jotugo ma Kenya mariembo ndiga Brenda Bwire kod nyawadgi Simon Njoroge timo ikruok margi motelo ne piem makamagi, ma biro bedo thuolo mokwongo ma tim Kenya yore tuke mag riembo ndigni ne jotugo manigi ng'ol mar winjo, ka Bwire ma en jahigni 33 lero ni nyaka otim ikruok makare mondo mi okel midila ne piny Kenya. Bwire kaachiel gi Njoroge duto nong'ado tiko mag yore piny Japan tok yudo loch e piem mag manyo tiko mane obagi e alap ma Kasarani dwe mar 8. Steve Odongo ma en kocha mar timno lero ni sirikal osegoyo gi chek e ikruok margi kosingo maduogo pacho gi midila. I came prepared as we are training and getting ready to go for camp to go represent the country in Japan. I'm very ready. I'm very ready for the race in Japan. When I came in first, I've always trained up and I'm continuing to train. We are going into camp to train for the Deaf Olympics. I'll continue to train until when we go to Japan. Dismas Indizia, jatugo mar golf manigi lony mar arieya, nobedo gi tugo makare kendo yudo loch mare mokwongo e tuke mag Kenya Ikweta Tour, tuke madhi nyime pacho ka e tielo mane obagi e kaunti ma Nakuru. Indizia notieko thuolo mokwongo gi point 280 kinde mane Greg Snow ma oselo tielo 3 mag tukego nobedo maonge e tielo ma Nakuru. Jotugo Samuel Njoroge to gi Justus Madoya duto nomako thuolo mar 2 tok tieko gi point 282 duto. Naomi Wafula ma en jatugo e klab mar Vipingo Golf notieko thuolo mar 17 kanyakla. Tielo mar 6 mar tukego ibiro bagi jumbe 2 mabiro e boma ma Diani, ka piem mamiyo jotugo thuolo mar manyo tiko ne tuke mag Olympic mibiro bagi e boma ma Los Angeles higa 2028. Siku ya kwanza nilicheza 200, siku ya pili ndiko nikasema hapana, waje nikae ngumu nione bila napambana, nikacheza 500. Sasa nikasema hapa mwenye atanitoa atakuwa mwanaume. Sasa sina ubaya naye, lakini baka lazima tukue tunacheza na tukacheza na Madoya jana. Madoya akacheza mzuri kabisa, lakini mimi nikakuwa tu nyuma yake, akacheza 400, mimi nikacheza 300. When I came here, I wanted to be top 5. I say this time I will keep my head down to be there at top, and I've done it. Erokamano kuom thuolo mari, mago ne weche manyien mag